Jodak ma Katumba e ward Manguni e kach ng'od bura ma Mwingi Central okwedo dwaro mar sirikal mar kauntino mar gero tesend obila e alworano. Tesend obilano en achiel kuom aboro migero gi sirikand kaunti ma Kitui komakore kod piny owacho mamalo e tong' mar kauntino gi Tana River mar jiwo arita kwe. Giwacho ni alworano ok ni e kaunti ma Kitui kendo ni pok gikwayo sirikal ni gidwaro tesend obila kanyo. Romo ma kamano nochwo e kom kod county commissioners ma Kitui gi Tana River ma duto nowacho ni nitie dwaro mar kweth mawuok e counties ariyogo chuogo kamati mar arita mar duoko kwe e alworano. Nimesikia mzee huyu akisema alizaliwa hapa akiwa na Wakamba hapa. Sio ni kitu mzuri. Tumekaa pamoja miaka mingi, mimi na Wakamba, na hatuna jambo eh? Labda kutoelewana somewhere. Na sisi kama county government ya Kitui hatuna ubaya na nyinyi. Nyinyi ni majirani, tunataka tuishi kwa amani, na tunajua mmesema kuna watu wanakaa hapa sana, si ndio? Unaishi nao vizuri, na sisi tunaendelea, hiyo iendelee. Taketi chini na mheshimiwa na MPs, bwana county commissioner, wewe mwenyewe utarudi tena na county government na the leaders ya commission ya county security team yako, kisha tutapata way forward. Na ninarudia hiyo, ili tukimaliza yule anaharibu jina ya kwetu, ili Wakamba waogope sisi, wewe mwenyewe tutakuondoa. Sawa sawa? Tunataka muishi kwa amani. Mambo ya mpaka tunawachia wale wanahusika, si ndio? Lakini hakuna mipaka Kenya, hakuna mtu anafukuzwa. Wewe ni mwananchi wa Kenya na sharti katiba inakulinda na security committee wanakulinda. Sawa sawa. Jatend